Janeno ma Lolwe Tv e okang' makoro wantini ndi arwaki kendo musi ni misawa e chenro mar DAK ACHANA. DAK ACHANA kaindi nyocha walose wach mar leso. To ji bende owuoro wach leso ndi. Kar leso ni en gima ber. Ji ong'e ni leso en gima ber. Mono tuwe leso. Ji oyie godo. Machiegni kamoro amora ma intie tudri kodwa hashtag marwa ranyisi mareru en DAK ACHANA. Penjo miketo kanyo endo chopo makare nikech koro wayiere kind moko wang'e ni en DAK ACHANA. Mano ende makoro kisetiyo godo hashtag DAK ACHANA tiketo ote mari kanyo, iketo penjo mari kanyo. Inyalo nyiso kama iaye, ber kwang'e kama iaye nikech odong' into ji adi maneno DAK ACHANA to gia kuonde mage. Facebook page en bende Lolwe TV, ket hashtag DAK ACHANA. Twitter handle dhiadhia kanyo endo en @Lolwe TV. Keta hashtag podi DAK ACHANA. Mano e kaka wadwa dhi nyaka chieng' walos dagni karo tek to nyaka walose. Onge chieng' wabiro we moko waloso DAK ACHANA nikech DAK achadha ok wanyal yie mondo mi obed e kindwa. Nyantie kanisa mar Dandora. Nyadhi kanisa ni adek. Jumapil mokadho ni. Mitimo service te? Achiel ne service, ariyo na rambe. Achiel na kanisa na Christ Covenant Gospel Ministries. Matimo atieko. Nawe gie kore aringa dhi koro Friends Quakers mantie Dandora Ward 2. Nitie rambe kanyo ma school fees wadhi wagoyo. Athi osipna mana dhi Dandora Ward 4. Kanyo ndo nitie kanisa miluongo en Eternity mar Pastor Leonard. Kanyo ne nitie negidwa nyiewo vyombo mag kanisa, adhi wagoyo rambe kanyo. Koro natemo jitedo ng'eyo wach DAK ACHANA. Kidonji ka en DAK ACHANA, kidonji ka nyaka Friends mar Waloya, maen Friends Quakers mar Waloya, gin DAK ACHANA ne ma ging'eyo. Koro mi ang'e ni DAK ACHANA ni ji nene ahinya. To ji gombo DAK ACHANA mondo mi opuonje kanise. Ochopo kama koro DAK ACHANA ka in gi kanisa, o kanisa nisa. Odwa no dhi kanisa ma is registered. Kama tich Nyasaye tire. O kanisa mana moko mane ng'ato uchiego kinyi gi chiege to gigo picha gi kete bana ne Bishop and Mr. and Mrs. Bishop. Gibandika kanyo kia Christ for the Christ kia kero chaka kanisa ma registered matich Nyasaye tire malong'o. Makoluongo to bende watimo niya wago gi kogo nowacho ni adieri kanisa ni ititich Nyasaye makare. Mondo meka wadhi kacha gi DAK ACHANA. To DAK ACHANA koro wawacho ne joma ong'e Nyasaye tipuonjo gi bende nyaka muma. Koro saka muma kanyo koro ayuai ibiro koro ipuonjo gini kalore gi muma ne anere koro muma to wache nang'o. To dak to chal nang'o. Tipime. Kech aneno ka ji mang'eny kwayo ni to loseuru time ubi nyiso ni un makoneno ka un gi time. To create a family ilongo ni and family what? Family program. Family program session moro kata kana na 2 hours kata once in every 2 months. Tuluongowa to wabiro to waloso go ganda. Ayudo ka DAK ACHANA olandra ahinya e kanise mang'eny. Omiyo waikre mar bire kanisa mari to mna kanisa mopuodhi matich Nyasaye tire. Ok mag sarakasi. O kanise moko mna mag kiny ka kiny waloke kera nien kure joma lemo kanyo be kia to nien mar ng'ato gi chiege to gi kasa dichwo e bishop dhako reverend. Makawacho ni mano rach nyalo bet kanisa moko nitie machal kamano to gitu tich Nyasaye. The bottom line en ni gitu tich Nyasaye maber mar adier mano gima duong'. Omiyo no mi mos mang'eny ahinya koa e kanisa. Nimepokea. Erokamano ahinya. Wadwa chako in maber Kabisa. To mimako mana lembi ka gima Awinjo wachni no kabisa. Wachna mar kanisa ma wuothe gi. Kanisa ga wuothe pod abro wuothe moko. Kanisa nane vosh be mokwani mondo do team family program. Mane timo kendi. Mana ago kanyo matin. Afoya matin tawe kamano. Anyway, adwa mondo mi wang'e ne penjo ma obiro ne waloso weche mag leso last week mwaneno ka odhi maber. To chutho koro wang'e ne wach penjo manitiere masani koro ni kaindi. An Sharon Jawda mama ne otho to noringa bokendo chi jirani. Bende gino nyalo hinyo osiepna ma an go konyauru. An Sharon Jawda mama ne notho to noringa bokendo chi jirani.
to wacho ni gino nyalo hinye, wacho ni to gino nyalo hinye hinyo osiepne ma en go ni wakonye. Koro osiepne koro en jirani. Koda dichuo Ok jirani. Owacho ni chuore mokendo chi jirani. An Sharon, jaoda mama ne otho. To noringa bokendo chi jirani. Ndio. Bas. Noringa mokendo chi jirani. Bende gino nyalo hinya osiepna ma an go. Tie gima nyathi ma nyako ni omino, chuore mane gin go kama ok okelo ne to gidak higa adi to en gi nyithindo adi manok owacho. Nosenyuomi koso podi manok owacho. But owacho ni chuore no obole kae to dhi kawo chi jirani. Koro nyiso ni nowe chuore kokawo chi jirani. Asto adhi odak yore to yudo osiepne moro ma giendesha go maisha. Aparo ni mane gima omino. Koro pe ni thoni nyalo affect chuore osiepne ma gin go, nok chuore wacho ni osiepne ma gin go ni. To mondo wacho mano osiepne gitogora. Gichamo ngona. Chama ngona kamano endo nikech mane kaka gikete. To gima duong' ni kapo ni koro nitiere gima dwani mondo mi olose dala cha. Kaka koro en chiwuoyi. Kapo ni nosenyuome ma en chi dala cha. To ing'e ni en manyaka ke kode. Ere kaka idhi ke gi nyako ni to nosedampe. Ok samo chi jirani be pod odaga ki girlfriend. Pok onyuol. Bas, ka chi jirani odago girlfriend ma otupi. Kod chi jirani otiek gigo. Ok inyal tieko gi chi jirani kitieko kode. Ing'e niya, ei chik mar thoka ok en gatugo. Ka in be kutuge marach kata mana owete, to ng'iel rute motho. Kata ka wadu maduong' wuondi ni noseke gi chiege tidhi ke ikuongone. Ichamo gi usi. Kone chamo gi tuoro. Ichamo gi tuoro. Koro Sharon owuoro ni ka tho dagi cha. Nyalo affect osiepne. In fact osiepne ok bed affected. Osiepne ok nyalo affect in any way. En magini nyalo affect nikech ka koro dala cha nosekende ma entiere. Bro chune mondo mi odhi oke. In fact ujoma chuo be uricho. Odhi ke gi ng'ato nodampe. Ujoma chuo uricho kabisa. Ang'eni mon koro chokni ok dadogi. In fact ujoma chuo ujoma richo. Ng'ama miyo kiki chogni Sani kata ka Sharon otho, kuche midhi ike. Mana ka ng'at cha dware. Ka ng'at dware, onge gima ng'at cha dware. Kapo ni nere ng'eni dhako misenyuomo ma en chiegi, moluongi ni chiegi, kata obam na higni 80, koduogo kotho, in miike. Kata irom na miyo gi kama giike kende, mane mibro miyo gi to iloko tokinyi ok idwa kata neno gi wang'i. To kanye miike. Ijo gadi dhako ni amako karik. Poko jogo mono ni an kora semako karik. Bora no seteo dhiang'. Bora no otere gima wuotho makata kori dhire ogore pinye gi bute. To donje dala cha. Mang'ede ne oriedi kwano chumbe. Mang'ede ne orieny kadero. Mano idonjo go adonja. Kose donjo kode kama, koro ni koro ng'ane en chi kama. Matini koro kanyo e kar ik mare. Dholuo yie onge dhako ma ok nyalo moyik kama nonyuome. Mano koro e mise motegno miketo e dakni to gi thoni en kanyo. Magana ni ba ithembe go mna piny. Tapenji, mano nyuom to were gi chuore to kotho to chuore riembo koni ok ikini. Chuore tamre no kike nade? No dagi. Ok inyal tamri no iketo ni senyuome. No dagi. Itimo gania. Isiemo negi ni ike uru kacha. Gimano timo to onge. Mano ojogre, no jogre gi. Awaya jogre gi lak. Ojogre. Ok idwa kata winjo gimoro amora. Be kata kanyo mok ichung'e. But ikti bo mna ike kanyo. To mara kapo ni en gi nyithindo, kata ok idware, pi ike. An aseneno moro mane nigi nyithindo. Ma chuore dagi, jodongo nodhi, otamore moike dala. Koro ka nyithindo gi osepong', pare gi ng'e maber ni mingi noike dala gi ka kwargi. Kendo gidok mana ka kwargi kama gisomo ka kwargi ka. Ka giseko tich, gimanyo wuon gi mano riembo min gi. Min gi to ika kwargi. Mano pore oike to ataro mar chiko. Kendo ka nyithindo gi be koro pod gidong' gi paro ni min gi noike kama gionge. Inere sama ng'ato tho, nitie gima iluongo ni closure. Ok kizungu luongo ni closure. Ing'eyo?
kama koro uwacho ni adieri ng'ani owewa, lodo kuom lo otho ne waike ka, wayie en dwaro mar Nyasaye. Mano koro you've come to a closure mar ngima dhano. Ing'eni ng'ama iko kata mar Lang'ata, gino siko oringo ga mana wiji niyawa, ng'ane to nowaiko oko. Chal ma gima nodhi bole owite. Omiyo Jaluo onge miiko oko. Mana kaka Migogo bende onge miiko dalagi. Migogo en ga jachien. Koseike kuro, ang' oketi gi lamo mang'eny mag kia gol jochiende mag wadi ywaka ma wengi ndong kokuot. Ai! Oketi gi lamo gi riyo kech moke dew nikech en jachien ma kuchier kuom ji bende ka. En jachien marach ma kodonjo kuom ji. Koro en gima usiko deliverance ma en deliverance. Siko na nying Yesu. E nying Yesu. Ei! Uonge kwe. Koro un pastors un magimiyo tich matek. Migogo chon niko ga. Ing'e kuma nike Migogo. Karangachi ni ka. Migogo nike tenge rangach bathe kucha e puodho moro mochiegni kata gi Kirundu. Mondo wane ji nikech Migogo nobedo consider ni ng'ano endo mane ok belong to that society. Okay, mano ok en gima right ka Kijaluo. Dhako nyako kano osepong' to ni nyuome. Omi kwa kode kamoro midhi ike. Omino ka samoro imanyo kata kama idhi ike. Kada lagi bende onge, inyalo penj kata mana yuore moro mokendo nyamingi ndio ok iknwa yuori ni. Kuyo nyalo ike. Kako mondo dak motede otamre. Omiyo nyako manye kar ik seche ma pod kinde nitie. Tem mondo mi kata kitembo igo piny ka SGR. Yude kama chieng' moro idok ne nyiri. Giyud kama gikogie. Nyako yude kama ike. Kejo witi bo ike dalagi. Nyako manye kari mar ik. En gima mo. Emomiyo ni luongi no gwang'. Nyako teno gwang'. Wito siro. Though en wach moko ber kitiyogo kamano. Nikech luongo ng'ato no gwang', ogwang' en le mabe ji ok ohero. En gima chamo gwen. En gir pap kucha maonge. To wuoyi to luongo ni wuoyi siro. Chon society kaka ne nitie ne gi discriminate so much against a girl child. Koro neno ka gima en ng'ama tije mana tich nyuol. Tibro kele dhiang' tewe ilego. Ma bende dhok mani kelo kama ng'eni gin gik mamuhimu molo kata nyako ni. Mano e kinde machon ka ji ne pod nindo. Tinde piny osechiew, nyithindo te chal. Makmana kata ka nyithindo te chal. Kata uchal mana manade. Nyathi ma nyako ok nidag dalau. Nyaka chopo kama ibende ibro wuok, idhi itedi. Donge chik motindo wuok ne miyo walo. Mano chik mantie ka. Endelea. Apenji. Dalau ka jaduong' agola kama nchene wantie cha. Ayudo ka dalau duong'. Ai kuom dalawa. Lobe kata ne lo yaro ji babu gere ne gede kama janango. Inyalo gede kata mier moka uchiele iye kanyo ma ji dage. To pod kopong. Endala chiel. To kaka koromno, nyiso ni jaduong' agola ma baba ni nitie gi lope moko bende mopuro ma otime gigi okamano. Mane en mana madalane. Kich rangach kende nikekia kure kucha. To uti yawuoyi mogo dala. Kucha. E gweng' machielo. E dala chiel. In lope kaka korom cha adimo mi. Anto pogi miya to nicha rito chik manowuok ni mondo gimiya. Imi mondo timo gang'. To ng'an rembe dalano. To kauma. Macha kuma tede. Bas, koro in lopi ntiere kauma. Mon mikende dala usani mondo weteni. Gine koro gibiro lope madeni biro kore janye. Mondo weteni koro sekao. Mago koro gin lope gi gipedho go nyithi weteni. Mane kama gibeno yiki gie. Come on, shape up. Era shape up. In poki winje ni chiko wuok maduong' ija lenda ma fwambo gi keyo poki fwambo me yo. Chikno no biro kendo kete katiba to gine ngeno tamre. Oh, poko puodhe. As an act of parliament, gino tamre donje act of parliament. Nikech ji chuo ng'eyo na dieri, in ka kori ng'ama nyako. Nerea. Onyuoli kaka thuru waseme, idhi tedo kata mana sembo thuru. Koro in gi lope kuonde ariyo. To wetini mane kage samolo to tin mano kende ma ginyalo yudo. In gi loko oje to in gi loko oni. En chirach mana dinyo mamine. En wuoro manade. No wetini gi mondgi, gi nyithi wetini odong dala. Miluongo iwacho ga ni wuoyi siro. Dhako en kama odhiye modak e chande. Idhi siemo ni ma en lop chuori, ma en lop chuori, ma gi magi. Iyudo lo nyalodia. Podi biro lero kae ndigo weteni ni nyaka sudini kamoro kae ndi isudo ni dhi kuro. Kaka dhura ndhiwe pidho tiang'. Adwa pidho tiang' miya ulopa.
kwani kauma kuja gik mipuro rumo. Adwaro tiang' itedo ka sukari. Sukari midwa puro kani. Dhi manye kama kata moroni skimbuji manyi puodho moro ikodesa mondo ipur. Ka puro ma sukari ne mamit ni ahinya. To kapo ni njirigo weteni ginyalo miyi kama ipure. To kini puro ni puodho But not chuth. Ipuro pura ka ng'ama koro kodesha. Nyathiwa miaka moro ka akete niang'. E yo mar ohala. To puodho to kibukri niya. Ni bedhi manyo namba puodho kita to lead makanyo ni dwa mondo ibed godo. Mano wan kaka joluo kwanyali yie nikech mano endo koro umayo joma chuo matin magin godo. Ahinya piny joma chuo ya. Mane gima nitiere. Koro in magi ma intiego ka uma mag mbewa ka. Ing'eni gi mbewa ka iloko magi te. In idhi adhiya kanyo gi luti gifuayo. Sani tinde ka kanyo ma intinde. Wadhi ka Minansi. Maka Minansi. Maka Nyasembo maka mbewa. Ing'eni koro kene woro kene mbewa ni kene ma namba 2. In ise athuru asembo. Mise dhi kuje chande ka uma. Mise loko piny. Makana kigedo ma od Minansi. Ok od mbewa. En od Minansi emigero. Kendo sami ichuma iluonge ni min kauma. Okluonge na min kauma. Kore paro to dhako na obiro megwen kani. Osenyaka bedo min kauma to wan jo kauma to wantiere ka. Omiyo joma mon take ga up. Koro gimany kar iko. Koro ng'ama dhako omany kamiki. Wan waole gi wach mang'e dwa thembo kod ikwayo ji kamiki kendo ng'ane ok yie waike ka. Mama to ka kwam nuoyo. Tiye waike ka nikech ne biomitni. Dhako kidhi kapur, go kuondi sama idhi kapur. Ing'eni osenyuoma an gi dala nan gimoro ma kimeumana to ndie kama duoge. Nikech kigo kileng'ri ni ima moro biro mariek. Osekawo roho ni no. In kodi wuotho mna kisongo, in songa kidhi. Omiyo wach Sharon niendi, gima nyalo timo osiepne ma en go madichuo onge. En makapo ni jogi koro dware. No dio ochop chik Utiek kweche. Utiek kweche makano gini. No kabisa. Nere kadi be kaka dau no tho. Kala dau pod ngima. Ma onyuolo babani. Onyuolo jaodi. Chieng' motho. Aro ni ng'iya tir, we ng'iyo piny nikech ang'ena dwa chomi gi wach mapek. Chieng' ma dawo ine chiwo maduong' donge. Bas. Ino chomi tir ka wang' motho. Kendo chieng' no endo walamo Nyasaye mondo dano daga mondo kik yudi kik otho. Kik ogetho. Ibro bok penji unasi gini ong'eyo jomonge mag joluo gi ng'eyo. Ibo maneno ka bang' ndalo 4, bang' ndalo 3. Sawa, kusebudho. Gi Nyasacha ni ariyo gi ndalo 4 3. Wabudho, wadhi chopo chik. Ibo timo nang'o? Apenji koro ibo timo nang'o? Wero malero miya direction. Ami direction chuth. Kodi beriyo gi mano. Direction chuth mami en ma. Ng'eni nitie weyini manyimine jaduong' mbewa donge. Gidwa dok gachuo gi beriyo mondo gidhi gike. Okay, winjo to mind is the fact. Ntiere kambewa ka donge ntiere nyiekini moko ma mondo yuoche ni mantie dala ka. Gibe girwake. Gin gi kia ni in bishop. Gin gi ng'eni They will come to know on that day. Kuro jaluo ne rie weche ne tir. Matini kuro tipo mar dayo cha. Ikowe. Owuok kuom. Tikowe mana gi gini ka piny oselil matayo sim ma ji bedo dugo. Jaluo ne chikete mag jaluo. In fact 90% mag chike mag jaluo ne rumo kor kamach. To mane moche ni ng'ane manye dhaki kendi. Wabro moko ka wadhi kwamo. Kodi matin ni gidhako to mama ni otho. Ere ka kike mondo mi gibe gike. Ere ka kike. Manye dhaki bed godo mondo mi kik gimoro chitimre kaendi madho wamoki. Makata beba nini wuoyi mapod rawera matin maonge dhako. Tibo dhi manyo athongo moro kuja ikego. Ndo wachino uru. Mane kaka nitime? Otek kare. Chikuno otek na to mar Yesu ni berna. Mar Yesu ni yot na ma. Nere jaluo. Adana jaluo to Yesu pongo denda. Inya jaluo gi tiende. Baba ni jaluo, mama ni be jaluo. Koro we pimo yuwa gi fut mochot. Eric Jaugunja okweuru joka baba. An gi kwayo to dauru kod nyathi manyako ma
oro ote mawacho ni ojagi 22 to odwaro dhako, odwaro dichwo paro manyalo dhako manyalo rite. An isidhi California, konya uru joka baba. Koro Eric ni dwaro nyako ma jegi 22 mane dwaro ng'ato ni. To mano nwa discuss higa mane? Be nche wayacho nyako moro? Nyaka bed ni chon, kata ni samoro watch gigi kata YouTube kata kure kaka toro ote. Twak ber kendo nigi puonje. To volume ema otamowa kuom DAK ACHANA. Volume nendo ans kama untiere gi jo technical, chieng' machielo ji chako ni volume onge. Volume no ene winjo wach. Miluongo ni television. Matiende ni otelo ni tineno. Matiende nyalo winjo. Owacho ni to vision bende neno. Long matinde mon kod nyiri irogodo ji. Yani ka ng'ato rwako long to iro ji. Winji. Long matinde mon kod nyiri irogodo ji. To dakuo e pasanerea. Aonge kwe kaneno kit rwakruok. Kaneno kit rwakruok maneno gi eki. They are devilish. An naidho mtoka nek. Nyako ma odonjo mtoka korwako full dress magi kamoro ku malo malo ndi. Manok full. Nus dress. Mano 3 kuonje. Owado bede mtoka chunye ler, otugo gi sime. Nyasaye wuora. Ing'eni no lore mtoka nene kako lor. Be oko chande ma ng'ato wirro ng'iya. Yani oko konya. Dichuogni bende long manyiri rwako be oko konye. To long rach nadi? Dongi misomo gini. Ere kama long chope ne rach. Ine misomo gini. Jane koro walose wach long. Ere kama kadha koro koro long no rach. I was in the theology. Ing'eni samone theology ka ntie gimwa penjo mathoth kabisa. Manyaki penji be kechoko ka gibari ndasi. Japuonj wacho nwa ni long ok rach kata ka ng'ato rwako, especially kata nyiri. Kata chiro kidhi tido ka tweng'o mar long nyako gi long wuoyi opogore. Gipogore ok gichal. To awacho ne nondike Deuteronomy 5:22 aparo. Wacho ni dhako kik rwakre ka dichuo. Dichuo be kik rwakre ka dhako nikech jogi biro gol nyigi e dier oganda. To wacho na. Japuonj mane puonjo theology no kona. Nerea ni adwa ni nyisa ni lep chuo to gin mage to lep mon to gin mage, nikech wacho ni kik chuo rwakre ka mon, mon kik rwakre ka chuo. En mane? Mano to ni Deuteronomy. Tanzania dongano anaduoke ka ging'eyo na mathin menoremno. Dongano ka chuo rwako long to mon rwako lewni mochwe. To kwani kaw pachi doge ndalo mag Musa, ndalo mag Yesu, ndalo mag Jonabi. Wuondri ni kama ichunge ni kore neno Jonabi gi neno Yesu go neno Musa gini. Ne girwako law machal nade. Tanzania ne girwako full dress mar jora to gitwe kore ka gi suka gi kamba. Correct. Mane dwoko anza maber. Koro ka ng'ato wacho ni mon kik rwakre ka chuo, chuo kik rwakre ka mon. Owacho ang'o nikech sani mon rwako law mochweyo e ndalo mag Jonabi, e ndalo Musa gini, ndalo mag jodolo nene. Ni rwako law mochweyo gi joma chuo to gitweyo. Mon be the same. Koro idwa nyisa ni ere law chuo to ere law mon. Kech mobiro to biro manyien. Okando ka paro kaka gino en ni samane gigi rwako makane gin lepa bola. Ng'enyne. Bing'e lava bola in. Lava bola en moro mogi guk kacha. Mane bola to macha ni luongo ne jora. En ochwe nyaka piny. To kata ka koro ne girwako mano. To neno kamano ne en rwakruok makare ne kata dichuo kata dhako. Nok inyal nene. Gikit chwechene. Penjo mano penja ni mondo aler ni koro law dichuo to mane, law dhako to mane. Kama wacho ni mon kik rwakre kaka chuo. Chuo be kik rwakre kaka mon. Gimina en ang'o onyiso ang'o? Onyiso gimoro kama ni nitie kit rwakruok mar mine
to nitie kit rwakruok mar joma chuo. Ema ni penja ni mondo Koro ma ler. jogo lero ni gido ni mondo ler no endo. Ilero ne mana kantie muma kanyo. Nikech in bende dhano ok idogo mana chien kaya ja kende. Nikech kinde kande Musa ginero lesni mane gibolo. Piny ma sani rwak leso mi wuotho godo ni dwar tange ni go kae. Ji ne onge, population ne tin. Ji bende kon mane ji dhie bende ne onge mang'eny. Koro tange bi office kae ni rwako ni ikawo lesi rwako ni Musa rwako law. Koro ne giwacho na wach mogik. Ka en lep mon kane mon ema machuo lewni. Ki jodolo ne rwako lewni ma mon rwako sani. Koro kare mon ema machuo lewni. Mano gima ne giwacho na. Anto mano siasa. Ng'eni ng'at ma aneno ka siasa nikech ka muma ondiko e Deuteronomy ni mon kik rwakre kaka joma chuo. Ni nitiere kit rwakruok ma mon Nyasaye oketo negi mondo girwakre godo. e ndalo no. To kata mana ndalo gi muma onge chieng' ma muma E ndalo ne giduogo na e New Testament. To giwacho ni muma wacho ni Yesu karembe nochwere msalaba to notieko weche te. Koro maka Deuteronomy before Christ. Wadhi yweyo gima ng'eyo ni muma ok inyal somo muma in isolation. Muma isomo holistically. King'iyo New and Old Testament. Iriwogi. Timbe gi te kaka ne timre. Emomiyo mi rieko mar konyo ji mondo iged ji ni kane timre kama e kinde machon. To Yesu kano biro notieko tem. Muma konyo muma wadgi. Mane kaka gigo timre. Mane yalo. To yalo mido yalo linglo obindi manine ni kwa dhi e Old Testament. Padri moro nyojo kona ni no dhi e chokruok moro. Ai to pastor moro chung koni. Lamo griyo ka chani onge Yesu notieko msalaba. Okoni chunye nyao no keto no wuoge kanisa no. Ena hadi yo ka duogo to. Lamo griyo ke chitinde onge. Yesu notieko. Wadhi yweyo janeno mar Lolwe TV awuoro Yesu ni mano puonj gi theology lamo onge Yesu noselamo nwa kod jopolo koro kik ji dhi lamo geri ok ni Yesu nolamo mutieko jowatu Yesu nolamo mar mano ji broche ni kara gimoro amora weuru timo nikech Yesu notieko gi msalaba te kata mana nindo weuru nindo gotieno nikech Yesu ninde msalaba mutieko okona ne kata mana somo weuru somo nikech Yesu nosomo no mutieko okona ya ano nyawni yo kathora kata na wuogo ke kanisa ndako na no luonga wenda beda awuoro weche wach Nyasaye tek kaendi onge wach en DAK ACHANA wadhi yweyo ka waduogo to wadhi nyime weche pod nitiere kaendi weche pod otwere. Machiegni kendo ka koro e kiriwri kodwa wantiere chenro mar DAK ACHANA chenro ma bende kelo ni weche mang'eny kendo wayelo ni mathoth ahinya. Yudo ka weche maber koro nie iye kae otek kendo pek to mago te emomiyo samoro neregi ni bet kaendi mondo mi koro ler weche mag muma wan mago samoro ohingowa wan dho warirni mana kuonde moko to koro wengewa koro mbala chalo thuonda madh chak. Wadhi nyime. Hi, I'm Juliet from Kisumu. Mimi bwana wangu bado anaongea na ex wake wa kitambo. Hadi leo tena chats zao ni za love. Nifanyaje? Nisaidieni. okoni jino chamo yene anaongea na ex. The X factor. Ngine ex yako dhiga? Gima wuoro ya katuti. Ex yako. Magati maleke ne or. Enana ex. Magoro konena wange koro ngopi. En mana ex. Kendo nyako no kodhi ne kuma wange othoyo ngopi no to ber ne moko ne kata ng'ani onge ka buguro. Onge. Aki ex wangu. Nakumbuka tu zile matime zetu. Aki. Tutaye mosa. Time gini kata prabu. To ex ni. Nerea ex. Ing'eyo gima ng'eyo. Mami wacho ni mondo ng'ato oritre nyaka chieng' moro nyombi kata nyuome mondo bede gi chuore no kende. En gigi. Be ing'eyo nerea ni gino nene gi tiende malich ahinya. Ncha bet kamoro ka analyze a situation of things. Wacho ni to ang'o niketo ji ni nyaka ibeda
linga nyaka chop chieng' makoro iyudo mari nyombo mano koro chieng' makoro eke kuongo go bal mano endo e ataro mar hera kata bed mane ok onego bed ni gino itemo outside marriage. Koro mage effects mage kara joma ne puonjo gini kata chik mano ket ni endi ne ging'eyo ni joma oseriwre hakuna cha kupogo jogo ok were tho kende mapogogi kech remo nosechanganya gi remo jogi noseromo giseshiala to moloyo oromo e ohiu kapod gin higni mag ohiu machon pod gin rowere makoro eka gidwa ng'eyo godo hera jogi ok nyal were emomiyo nyisi ni dhako mosiko gi dala gi pile pile ok adwar nikech odhi ne ex to ex ni en agweng' ex en agweng' be to nyaka odongi kendo agweng' ni ong'e chieng' ma migogo ni duogo to migogo no wi ok ti kapok onene ok ti ka dala gi ok obede mama dwa ni kinyadhi kama moting'e gi pikipiki ma orie kode chomna yo Siaya kocha gima ne time onge odhi manyo x samoro ex ne modhigo samoro wuon apiko ni wuon apiko indi piedho wini ani nyaro biro lima odhi yore ne moko ang' duogo godhiambo dira ang' duogo godhiambo chwore bende kogo simu kopenjo mara ni to atino ni kan Britney nitie ni Britney no entiere to odhi mana kamoro ka obro duogo ex ni en wach matek ji ok were ne re emomiyo wayalo Yesu. Ing'eyo nyako moro mane uchikru godo ugogo kora ka utindo. Ing'eyo nyako moro bet go e desk mate ni kama. Ing'eyo nyako moro ma ugogo mbalo man ugogo mbulu mienjo ere komentie ing'eyo nyako mano ugogo banta ochoko ng'one go ni banta necha. Ing'eyo ni nyako no endo nitie nyako mabe nung'ado nung'ado go ni ane wayweyo nyo wang'ado to sechwanya wayweyo ini koro kwano osiepe. Ing'eyo nyako moro mondigo nyingu e tworo ng'ani osiep ng'ane. Ing'eyo nyako moro mochwodo godo e skul ni okoro neno ni untie gi weche moko kaendi manono aishi koro tabu wan go mar excess ni nerea nikech matters of love gin very heavy things. Omiyo kani yudo chwori mani chako gocha to en makoro paro gite ibro ga keto kuome chigi ni paro gite ibro ga keto kuome but idhi romo gi chiegi yudo ka ex ni chande ne triti maber molo chiegi idok ka ex ni ma fake ma onge kun kode otka lakini to pachi okay means ni nitie kucha okay ka ina ka endi opoklo symbolically ina ka symbol lakini ina ka ex ni mifuano emomiyo wacho ga gik moko wacho ni ani we mondo mi ng'ato tim gik motimo kapod en youth mondo mi koro settle de chiel it doesn't make sense ok nyal settle koro gido pukni ka endi koyie modigi gotego afwenyo ni ex ne mamiyo chuo moko onge gi teko gi rumo nikech pache te osedhi ka ex pache ringo dhi ka ex nikech samoro dhako ma en go ni oboke kaka onyalo kete mondo mi obed kode kaka ex ne cha dhako obiro ka endi bende nigi ex ne moro be ofundo wiye ti ok ti obende kaka oket chwore ni mondo obed kaka ex ne chande otame koro ni yo mayot en ni wakwalrega to ngima dhi adhiya mbele. This is the world of today and this is the reality. Undu za mchunge kanisa to yalo kaka dhako ge dichuo ki obed nadi na to giko ni banu discuss gini gigi kikuchodi watch ex where go owe nadi to kache machunye nitie to dhano jakwadh chunyi owe nanga kuro the X factor en very heavy ex na koro in weche misiwo gi daki kony ng'ani dongore macho kecho yuago ex kuro watemo nyise genesis mag problems mag ex gi mane momiyo kuro namba 2 koro gima koro nyalo konyo godo Juliet mondo koro okony go chwore. Juliet chal ni en osebiro dak kendo yie mondo bed jaod ng'ani to pache ni oko. Juliet otimo gima yot love messages gi to kibi koso moko yude simu koro dagi Juliet odagi to lame number 1. Number 2 Juliet odagi to losane gi chwore ni mondo nyisi ni to dodwa mondo tim ne ang'o
mondo timne mondo kwe obedi. An nyocha ng'ato gochona mokona ni gisedage chwore higni kiadi to chwore noyudo ng'ato. Koro ok pok okawe to pache te ni kuom mama cha ma nyithinde gi obolo. Koro gochona to Bishop dong' anyalo goche no osiepne ma nyako kon kik item. Idhi kelo lweny e odi. No gocho chieng' mano goche ne kaka chwore nowe nyaka sani okone ni wapogore. And this one is not a ex. Mano manyien. Mano be koro walose ex manyien ringene ok nyal tamo dichuo yudo dhako. Ing'eni dichuo ok nyal tamo kendo kata kodwa dhako. You can't stop a man. Mano ndiki, in fact ndikuru ni capital letters, you can't stop a man. Mon bet ndi argue niya, you can't stop a woman koyudo dichuo moro. Well, kane ubiro mondo u compete, it's okay. Kane ibiro dak, you know what to do. Koro compete uru dhiro me gol. Koro ringuru ng'ato lende to ndika mudhiro me to kodhi bedo maber. Koro mondo mi wa avoid gigi te mag excess gigi. Gintiere. Juliet, talk to your husband. Los gi chuori mondo penj chuori odwa ni timne ang'o. Maloyo masa moro extimo nini. Communication is everything in a family. To dhako no puonja Bible school. Communication no. To akwayo joma mon mondo itima communication we deo kata kaka nok timne communication. Better the fool in this. Somebody the fool in this, to get the fool ni full in quotes, iriek gi piny. Better kita communication high. I know in very important. Musa. Irio nadi ka uno tichteri nadi. Just small things like that. Nyaka de chugo ni be chak neno ni koro nyalo. Ang'o matim ni kiduogo te dwaro ang'o? Jaga from communication. Kino koro chako open up. Hi. Inse nitiji dhi nadi. Yeah, okay. Makare chiemo boko biduoki. Kapod chunyo kuntiere kuomi. But just have the heart to do. Kasa wacho no. Kasa wacho. Timatima kinda. Nikech bende goko timo kinde gimoro amora midwaro bende okiyudi. Dak to tek ne rea. Duong'uru e kano yawnu. Dak tek. Dak ni otek ok oyot. Just try. Ibono ka dichuo ni kosenyo ni attention mari ni kuome, ibro gole kocha mos. Obro chako paro. Ka dia onge gimo misetimo ne marach ma digol chunye kuome, no para dhako cha kende. Tibro duoge kuome. To ka yawo lweny be koro ibano bad sati nikech no ka ni chuori koro entinde koro kata loso kodi be ibano bad sati. Iko wrestling. Gini you are losing this thing. Two wrongs don't make a right. Therefore, I'm urging Juliet mondo mi olos gi chuore. Chats maneno go eko lit ahinya samoro from your ex. Kiko los gi ex ni. Odile gi chuore ni mae gire. Ex to koro en ex ma ube samoro ne gi chuore. Koro ka dichuo ni biro maliet. Maliet to mean what? Moko biduoki gigo neno ka nonsense bobiro dhaw ni gik mine. Ng'ama dichuo will always do something about it. Nasa nyiso mon ka ndi ng'ama dichuo ni. Ochalo ina nyithindo moko maringo mantiere estate kata mon nyithindo moko mantiere baby care. Nyathino ohero ng'ama loso kode kendo bende tugo ga kode. Nyathino ohero ng'ama neno nyathi attention no. Ni ibiro tugo kode saseni nini. Konendo go makoko. Tingo pesut mogari adeki miyogi. Kule ni gikie biskuit go. Bas koro kata kin babagi samangi donje midaya tich ni baba nani ndero dentire bangi nikech itugo ga kodgi. That is how a man is. Ur paro gik mang'eny ahinya mathago wiu kaka inyalo deal ga man. A man dwaro mana mano. Only that. Ting'eni ng'ama dichuo ni en gima romone mar wakeno ema berne. Mako kiromo ni gi gugi mopidho to gugi karomone gugi go emokete pache. Gugi mako wako mo ahedo timo ne gigi choke. Be eno ko thagare kabisa ora yo tendo gi eki. Miya uru choke gigi ne manodong magina aterni gugi na. To gugi ko na ko donjo ni gugi kuome. Dako to in kore kane umi. Ne dogi itwenye modino kangiwe ko. Ne mi banjo go sura ngado ne mkati monyon ni gugi bro romo ne dichuo no. Kata dhiang ong'em na ng'ama loke. Mami attention. Kuro in to main chiegeni. In main chiegeni, why do you want to make it so difficult? Don't make it a competition. Okinyal compete gi ng'ama dichuo. Okinyal wakata beba ne onono malich ka pien paka moko de dang ma loso kata na roto. To wewe kanyo.
but know how to deal with it. Sani lwenye mwagoni endi madak en lwenye go gi wich go gi kor okay chome giwangi ni chome gi wangi ni nyagi ngane ni beni ni ko ler muti ochung ni badi odolore ma dichuo gwetiki mobam to bo we ka biafra we ka gimo oyonge to bimeti to we to cause close mind ne wacho ni you're not existing kati in ko de you're not existing be ok chand chunyi nothing doing koro gigi excess gieki are always there. Juliet, ask yourself, what are you not doing? Ne chuori mondo mi chuori omi attention. Were gi X. Were gi X. Mano ng'ani ndo weketho owechando wini X. Nere, wethago widhako man gi chuori. Dicho mana kuye tang duoge oda kae, nere. Ka an ng'ama dhako. Ai marach koro wan joma chuo. Idhiga ka X duoge oda kae ma idake, emininde ka indie ma ikari. Anere ok ng'ato kumaya yi. Mai mna kafuo. Nyathi dicho machalo nyathi matin kama. Mapere mende gi ni aje to uchikuru kai dika gi kaecha. Only that. My friend, I'll do it. Tibo kong kama. Gima mona lacking, any mono nge know how. Ka ganyalo dag gicho. Yo onge mabembelezo. Ngamuse punjo gini dichwe dago kama onge. Mano mewanka. Yo mino kama mon mang'eny wacho ni akianza pia mimi naanza. Tukutane huko mbele. At the end of the day, nyithindu to giwanza kaka dhi kanye. What parents are you want to make for your kids? Family money mudwa bring up. You are a woman. Dake ma chungo ot. Onge dala mo chungo kama endi ma onge dako. Siamna kata kama ing'eyo nere mo se chung kama endi ma dhako onge. Dhako e siro ma chungo ot. Kata dala ma dhako onge ng'eny jok donje. Tidhiama. To kata ng'ama onge dhako kata mono ko dwari ku. Kata ng'ama ose onge. Ing'eni ma dichuo manigi dhako ma bende mon moko dwaro. Exactly, mana dier. To dichuo ma msumba man kata ok ne kata koriuni kata kuma mon nitiere kata mon mariuni wire onge. Mon gi boko do wachini. The Bible says, more shall be given to them that have. Jomane go memed. Koro in ka in dhako, in rasir mar dalani, mar odi. Success mar gino endo, bro neno chieng' mane nyithindi gi nyikwai kitime maber. But don't make it a competition kindi gi dichuo. Ng'ama dichuo ng'ama tije tek ne rema kaka inyalo konyo. To ng'ama dichuo no be matije yot. Tima do isi nyathi. En kise kama ikete ka. Mambo yot. Koro en mna ka. Ichalo ng'ama koro tugo gini mang'iyo gi chieng' gi gimoro. But ng'ama dichuo in bende sama chigi omiyi attention, ibe miyi attention. Ok ni Nancy kana gocho ni elo miss call nerea. To in kure kitweyo la mugiri okech ma simbu Nancy no elo ni ang ni gochi same. Katieko. Gini ketho. Unasio kunge na dicha lemo. Uwe monde bro gocho ni. Ni lemo ne ngato kia kure ngong. Koro ini bungu ngong kuru itwe ne ngato malich. Churi gocho ni okikaw simu. Ni in podi itweyo. Do ibo do ngong kuru endo. Kuma kora chom goronge. Koro de joma chile mone iga idhi dage kode. Winji. Nyaso me internet. Jawerni. Ochinya kia na china ku kio china ku. Ma Nigeria. En msani. Jawerni gospel. Ni chuore. Ncha sande. Towe in fact na ketu wende no kower kata ini winji kigigumuli. Ina makaji yuak. Gidhogi gan koro kawich. Kiang'o ke koro chuore ne sande kabisa. Chuore ne jatende make ko idwa no bi werni to chuore michulo pesa ko kamiye thuolo no dhi. Koro ni chuore nyocha goy matwe makel nyithinde ngi wuoi makel nyithinde bego hakon ai. Ko chuore ne sande kabisa koro nyise ni divorce ma ok ber jeti Nyasaye. To ngaji uluor kabisa. To kana pana okanyal divorce ala malama Nyasaye chiemo no kama bro lose. Ngin ng'an nyago chike mone. Deda ke wonda la bich. Gimora mora ma ju Nigeria ng'ani ema bedo discussed. Kako nego chike pastors wuyo kuome ma embe no semake. Koro odhi iwach no odhi ochulo jo dakteche mondo wach ni nyako cha
throat cancer monegi. Koro ji question ni how ng'at ma wer malich makata sama no dhi tho owuok e kanisa ko throat cancer dewe ng'ato wer. Koro ema paro gimi wacho cha. Ni ng'ama dichuo ka dhako miyi attention, ibe pay attention kuome. Mi attention. To e madhako hero kaka attention. Bingini dhako ni bende ngima yani ni ong'e ang'e ni ichuora ang'no ka osimo anytime in the day mondo gochna. Gino miyo dhako no winjo maber ma kata gimi miye onge. Uzo mute ni mana malo ni. Konyo no piny to ji nene mana ka gimo sechopo. Chuore cha o discuss kode gimoro. Ineno, mane ber ne ong'e ni kara ng'ani o value wa. Gino ber ne ng'ama dhako. Apo godo gima ber ne ng'ama dhako machal gi gino endo ma chieng' mokigocho to ni to kwana wuon nyithindo en ang'o marach. Lose gi chiegi bende mocha kluongi kara ni wuod nyang'ane. Ineno koro odendi ni wuod nyang'ane. Tibedo ng'e ni nyaka makama. Ok ni mama nani kiang'o chopo kuma koro wiu kara ni un gi nyithindo ko luongoro mani kaka idenda ni wuod seme. Wuod adhis nyasiaya. Ayuwa gino koro tambi wiya lengre ma koro wiya ok ti. Ikone kanya uyo mulungu wuod adhis nyasiaya. Otambi wiya lengre wiya koro an koro kata mati kata tienda wang'e kendo to koro kawinji nikech koro wiya koro sedhi. Wichonge to wiche dhano. Nikech oluongi ni wuod adhis nyasiaya. You know, it makes you feel so nice. Okera ni unyalo luongi ni wuon ng'ane. Ineno chopo kuma koro uluongo mani nyaka makama wuod kama kama. Ineno. Bebe kinyi ni nyako molo to ichio nade. Unji recognize nyaka gi dalawa gi korwa. Mama chunyu wuoi. Karabati mo maber. Ibende weche gitimo. Anapako wuonas ni wuod nyaka gan. Wuod nyaka wendo gwande bari gi stocking wuod mino riho. Or minwa stocking. Or minwa. Wuonas gwande bari gi stocking. Wuod nyaka gan wad go kel wuod mino riho. Mano kaka nchano Mr. Mbeo. Mano kuru wuotho ka guga chiel ni malo. Ne odhi mna ko bam ka gari machisis ne obam. En mna ni goke ni mna malo. En wunya ka gan. To donga wunya ka gan. Wunya ko weno mena. Kuro gini dako ket ka gima en class. Ni usiku everything is serious in it. No. Make it loose. Loosen it. Bedo ka gini kore ber. Oyo bedo predictable ni kang'o chopo ango ne wuoche rangi. To wachoru. Wantinde we wachamo malot. To koka be ok wache gi duol maber. Gini. Maduonde pogre ka ng'ama yalo. Numelo yo mana lot. Hera gidak idoyo kaka idoyo puodho. Ka buya dhi chame tidoye. Mondo mi chambi onyag maber. Mondo yud keyo mowinjore. En mana kamano. Emomiyo Juliet kik item timo gima kamano. Ng'ato nitie kani Clinton no wacho ni nanyombo igni mokalo to dhako mananyuomo ka wanindo to koro gik sama koro are mondo koro agon somuma na matar oyar kitabu somre sama koro emo ko twenye god hera kaka un be ung'eyo to koro dhako ni koro kelo shida kodwa mae tiende nang'o yawa tieko loso gi Clinton kine okel shida otwenye god hera Clinton kine okel shida jali twenyo ne kamoro nikech ok mana dier ni ok ng'at nyal bedo ni ok otweny god hera gi chuore to ndiko to wacho muma ni gimomiyo dhako nyaka kendi nikech ringre loye to ok notiek gombo mar ringre ka dichuo onge. Dichuo be nyaka kendi nikech ringre loye to ok notiek gombo mar ringre ka dhako onge. Mano ndike muma jo Korintho. Koro kineno ka dhako ni ok oyie mondo ringre, nitie ng'ama oselone ringre. Mudugo moling kama tuo. To dong ringre oselo koro onge gombo. Yawacho malit. Mana yok pe dok mana iya. Yok ma piwangi dok mana iya.
Koro Clinton tim nonro ibiro yudo ka wach ni ni adiera foldable. Ng'ato chogocho na nik. Ni chiege gin gi nyithindo madongo mosenyombo osekete maranade. To dhako ni osiepne moro. Bire dala ka to wing'eni juol. Kata ken otieno ma pache lal ma dhako ni wuok oko gi dichuo gani. Matiek hera. Koka duogo ire. Koro ka duogo ire dhako ni ng'ich. Koro dhako ni koni hey ibiro timo. Kawuono biro timo nyaka kata biro goyie mondo itim. To ti achak nang'o to gini chal kama. Joma dongo. Koro isa na ng'ade ne rieko to kik agol nyinge yamo. Dhako na jajuok. Na jajuoga piti. Mana ka jajuok kidoga. Obiro madendi juol matekoro mkuomi makoro inala place. Jajuok oseiri maber. Kada ka kichung mi wuok kode. Kada ka kilokri ni kamininde no kaya kada lokri. Kaya jajuok iri maber makoro kinyala madendi thudh no te. Mapachi lal. Mana ka jajuok kidoga. Koro samoro dichuoge ni mabiro kawo dhako ni dhako ni be jajuok. Gido gite donge. Gido gite. Koro ng'ano nyaka tango dage jajuok to. Nikech apenje ni to sama ng'ani obiro ni wetugo ni gimbi mako biro to pacho dhi alal denda tita. Gotieno mano jajuok. Jajuok chakra sama chieng' opodho ne jajuok moro amora. Nyaka kata kibet lakini ni miyawo pacha an ne ok aparo wach no. Jajuok ng'ata ma jajuok ng'we piti ka piny imre ma ang'ichulo donjo ne ng'ano kata mun osiepni ino ka ochako pogre ni kimoro chichi time matimre chako chichi kata ka nuwuotho kode ni piny chako yuso neno ko chako reto odhi mana mbele wigi gigo idhe nitie moko neno ga kane ji dhi sport joma nyithindo ma nitie skul gi ka ji sport gotieno ochak gino koro kete makoro no ka uchikre moneno ko paka ni ochako ringo no wono ni koro tugo ni koro notugo ni koro nji moro jo sport kuri ka wudogo fuyo ni adiri jogi gin ka yujuogi kare gini kare do ng'ato gini nitie remo chaka ng'ato pod tin koro gino ni gima timre en juok ko we motegno kosetegno kuom ng'ato gima tang'e time onge en juok kaka inyalo timo onge lemo ema nyalo gole omiyo ng'ani kose ire tika uchiege ni idhi tiyo go shida be samoro gitie kata chile kaka gidonjo nyaka gido ji ariyo samoro gido koro gido juogi no winjore gido ji ariyo kore kang dhako duogo sama dhako duogo ne kore kang dendi duogo pachi duogo yawa penyo no tiek chenro wa erokamano ng'ato wacho na ni mondo awach ni ni gihero kabisa DAK ACHANA narok to signal onge koro gino hinyogi kabisa gengi di kod mane en pang koro lande ne ji ka lande ne gi yawa kapo nono ki yud Lolwe TV kamoro amora ma intiere Lolwe TV nitiere pang Star Times wantiere 175 Go TV wantiere 185 nyaka 189 manye kanyo ka intie kod Zuku en 35 mago gin kuonde ma intie to gi free to air te kamoro amora ma intiere kode kidhi adhi pang iboyudo Lolwe TV to kothagi to long'ane aerial mari mondo mi adjust as long as ni yudo pang TV stations iboyudo Lolwe TV kanyo iwinjo janarok mi chanda gi wach ero kamano an Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ Church Nyasaye ogwedhu duto te kendo weche mowacho ka gi mar Clinton emo bet wabuo matin nikech sa orumo lakini modonge to wuoye namba 90720403913 to wan gi chokruok mawachako kiny ma en Friday arua ke chokruogni bi mondo ikaw hondi kel joma tuo kel gimotami no wan kanyo gi teko Nyasaye mang'eny jochiendi biro gol Nyasaye biro timo gik madongo arwaki e remb Yesu Kristo ma Nazareth. Erokamano ahinya kamoro amora mane intie mane chenro mar DAK ACHANA kawuono ni nodwa mitie mokadhre ng'ato wachona kaendi ni Bishop kauru mos ma en Ben majaseme kaloka apenjo ni bende ni kare kanyako midak godo dwa luwie saidi makata iwene kore mitimone gimoro amora e ot nyaka to luwi nikech in mar Ben mano in gi askari okowe nikech mano samoro oheri but mano be samoro mon moko gin over possessive mano en gima nitiere however apani obro wegi kanyo kuom sani endi
gima adwa mondo mi kawuono keti en ote mathoth mago eko mag puoch gi pak ne jogo te manyo mantie lamo kuonde mopogore opogore e Embakasi North constituency. Erokamano kuom rwakowa, jiwowa kendo bedo kodwa. Wameduru konyo weche mag kanise, wapuonjoru nyithindo gi nyalo magi e kinde machieng' moro Nyasaye nowacho ni to tiji manitiyo ne tich mane. An Nyasaye an nitiere piny kacha to tija ne mana fuong'o goro to gitimo weche manok gima konyogo ji. Mano ok bi miyi thuolo. Par joma nomi dinari ka e muma, mano mi itimo wang'o. Ng'ato nyalo penjo ni chokruogno ni kanye. En Njogo Road, Kaloleni. Bidhi Njogo Road, Kaloleni, ilore flyover mar City Stadium kata Bama. Yudowa kabisa. Thank you very much. Chokorom kendo ka Nyasaye oyie udhi e Pasaka maber. Ing'eni kiny en Good Friday. Mano e kama koro ne ochakie wechego eko mag konyo piny. Kanyo ma koro jawar ne koro thone ochopo. Ma otieno ma tich ang'wen kawuono machal kamaendi, piny ne okuyo, piny ne omer. Yesu owuon bende ne gikiawa, ne en gi luoro, to nyaka nochop mano endo mane en singo, mondo mi tich Nyasaye gi Nyasaye mondo mi oting' malo, mondo mi in kod an wabede kaka wantie kawuono niendi. Omiyo jakristo moro amora ma entie piny mangima, chakre kiny Good Friday nyaka Easter Monday en kindego eko mag horuok, king'eyo ni koro osiki te oting'ni e msalaba Kalvari, kendo bende oluokgi, kendo bende midhiero te ma intiere godo, mago te koro sani endi koro Yesu Kristo dwa teng're godo makaromo Easter Monday, to warruok gi fuong'ruok ni kuomwa. Ero kamano masani. Nakanere anyiero. Waromo next Thursday bang' Easter Monday.